mag parono gi ka to Jacob Abiri en ang'o miyo jatendi go debe kendo seo sirkal kuom rem mano mar chuogo komishonas mago mag IEBC to en owuon gi duond bura mare gin magi mako bura mar chuogo selection panel kata put monego beni yiero komishonas mag IEBC. Kanyalo duogi kanyo adwa wacho ni mokwongo ni kane wadhi yiero mag 2022 nane Wiper to nyaka samo weni okane Wiper nikech ng'ini an gi freedom mara gi right mara as a shit political party but anyalo duoki because an ka ing'eyo ni nitiere gimoro manowuok ni nitiere meetings moko ma Wiper party leader timo gi president piny to king'iyo gini to gi the actual thing matimore on the ground tiyudo ni maybe nitiere kamoro ma games moko nitiere megoyo and ing'eni politics chutho chalo chess game ma ng'ama otuge maber ema yudo result modwaro cha. Politics nyadi mang'eny ok oriere ahinya, igo kwandi ka be odhi donjo kaka odhi donjo mbele kucho. Koro samoro awacha ni samoro dibed ni wan kaka jopiny ma kawaida wang'iyo ni dileni en a court case, but samoro dobed yo ma idwa ketogo jopiny obed makachopo kamoro to kuri kono wani ing'eni onge time moro ma is left. The limitation mar boundaries onego beni timo time onge. Continuous voter registration ing'eni sani ok dhi mbele to onego beni gano dhi mbele until a few months to elections or even a year to election. Ing'eni sani continuous voter registration onge madhi mbele. Nyiso ni Gen Zs moko mineno mang'eny mako kuwuok e school gi poko register kaka voters because nobody is doing that. Koro we have a problem, we have a crisis. One gi shida. But shida ni jotendwa emo uketo shida ni obedo. Because adwa nyisi Cleophas onge kaka inyalo nyisa ni case mane court mane do sane ma ikind Wiper gi National Liberal Party ni jogi ok nyal kade be ni gidich gi wach mar IEBC ni kabisa no ginyal wuok gi withdraw case no to giloso oko to wach de bwan ka Kalonzo omina dier ni embo dwari IEBC olosi oko nyal wuok oko to wach de bwan nao gima timore kae waneno ka wadeko IEBC ni mondo mi commissioners gi yier gi chamo ma gi bed in place ma gi make budget ma gi chak organize for 2027 election. Time is bad. Interesting amantire godo en jatend piny Kenya William Ruto koso jo Wiper makoro chunjo ni interest ni an kang'ie kian taneno ni interest ni kind jatend piny to gi Wiper leader Kalonzo Musyoka because onge kaka Wiper leader Kalonzo Musyoka be public liel kucho to guko kako nego benilo so IEBC to e bade konchiel to ene mane code ma ene modino yo monego benilo so IEBC ticha kinyisowa ni nitiere romo moko mabe gitimo ke piny gi jatend piny. Ismail kikwanyo kama justice